So ni kai manu chako gukano chako gi hives adiwa. Kano chako gi hives apart. Na chako gi hives apart to wasebedo mana koro ka wamedo kaka production bedo maber. I demand bedo ka dhi malo. Pogruok mane malich ahinya kit mor kich maya koni gi mar Kajiado cha? Mor kich makoni thothne gimaluongo ni nectar kuom ka koth chwe mang'eny to ji be puro. Koro nitiere nectar ma kaka rabolo, oganda, avocado, kaito kendo nitiere be flower moro ma waluongo ni akech. En flower ma koro en emomiyo gima waluongo ni distinctive taste mar ringa honey. Koro ka kich otimo blending mar nectar mar akech gi nectar ma kuom oganda, rabolo, avocado, ido ka en honey moro mabedo ma very very sweet. Koro mani pogruok nikech Kajiado to koro en na wildflowers ting'eni macha bungu kaka neno cha. To madheno wuon wakonyiso wach pi. Kich dwaro pi marom nade? Kich dwaro pi mang'eny because ing'eni honey en syrup. En blend mar gima luongo ni fructose ma nectar gi pi ma koro giloko kendo bed that sugar syrup. Koro pi odwaro pi mang'eny kendo pi maler. Kich ok modh pi molil. Koro pi to dwarore mang'eny. Koro ineno kata ei dala wan gi watering points ma kich gi ka osekelo chiemo, nitie kich ma dhi kawo pi to kelo to koro convert mondo bed syrup ma koro giloko di honey. Gin ang'o arita mage ma un wuon utemo timo ringa kae mondo kich kik ringe? Sana pith mar kich giming'iyo sana waluongo ni nyaka itim inspection. To inspection dwaro ni timo inspection either e jumbe 2 kata e dwe achiel. Koro wa make sure ni every 2 weeks kata every 1 month during the high season mar mo watimo inspection bang' jumbe 2. Sama nitie low season watimo inspection mar 1 month. Koro mano sana mang'iyo ni kich ka ok irito kich ni tibedo ka samoro bungu dongo, ka bungu dongo nitiere aguyo marachal manyalo biro fuyo to obiro to oketho ni koro gima luongo ni colony mari. Koro nyaka itim inspection, ibet, iyaw hives kaka sani wadhi timo mondo inane kaka colonies ni dhi. Erokamano ahinya. To nikech iwuoyo seasons, nitie ndalo ma wanya wacho ni nitie peak season mar kich. Peak season mar honey nitiere to pinje ka pinje opogore. Kaka koro ringa kae peak season marwa en chakre dwe mar 5, 6, 7 kadhi karumo dwe mar 8 kaito gi dwe mar 11, 12. Dwe mar 4, dwe mar 3 yudo ni mago low season. Koro mano e piny ma dudu kae mane kore peak season marwa. Koro pogruok mane owach ni kae nuchako karang'o to ma Kajiado cha nokawo kinde marom nade kae to expand gi kocha? Ka wapani wakaw higni 3 ka wachako makoro wachako expand kato bang'e ne ukore ka wachako wadhi Kajiado bang' higa mar 4. Sani apani wasebedo ka higni 7. Wasebedo higni 7 ka Kajiado wasebedo higni 5. Koro no expand bang' 3 years koro ka wadhi Kajiado. Koro last time kanu timo inspection inyalo wacho ni kawuono wanyatemo yud hapwa koso? Agalo ni wanyalo yudo moko wadwa yaw mondo nene. Nikech mondo timo inspection oyudo kore ka nagisechako keto lakini pok nagitimo gimiluongo ni capping. Koro capping tiende ni mano mo ma koro wacho ni en machua. En mo ma kata kigolo to en mo ma ok dhi yudo gimiluongo ni fermentation. Koro wadwa ng'iyo wan gi hives 33 duduka. Wadwa ng'iyo ane ka oboyudo at least hives ma man gi fully capped honey. Agalo ni maybe wanya yudo moko. Erokamano. Kind hive mane mineno ka ber gi kone ma unu wegi usebedo kutiyo godo?
Hive ma sana wan watiyo gi hive miluongo ni Langstroth. Mane hive mani ringa kae. But nitie hives moko miluongo ni Kenya Top Bar, nitiere Log Hive, nitie moro ni Cab Hive. But ringa ka watiyo gi Langstroth nikech Langstroth berne omiyo production mamalo. Iyudo ni koro kaka ringa koni, onyalo golo ani dide kata ding'wen e higa. Koro mane ber Langstroth Hive, especially piny mar ringa kae. Kich nigi kidienje adi to adiwa mayudore ei hive? Ei hive wan gi kich mopogore opogore. Wan gi sana koro kaka hive ni, the main kich iluongo ni queen. Koro queen ema kelo kich go e ot achiel. To queen tich ne en mana nyuolo tong' mondo los jotich. Kato koro nitie koro jotich miluongo ni worker-bees. Kato tije worker-bees tiende ni gin tich nigi manyo maua to gikelo to giloso chiemo nikech mor kich en chiemo mar kich, en food reserve margi. En koro wan kaka jopiny wadonjo to wakawe. Kaito nitiere kich miluongo ni drone. Drone sana en tich ne en ni koro en otimo fertilization of new queens. En be ok okech. En ni koro kaka japiny ma ok ng'e kich ok nyal ng'eyo kind drone gi worker-bee ni chalo nade. But koro drone bedo ga maduong' matin to tich ne en mana fertilization mar the queen. To biro rito mondo opidhe, en the lazy bee ei colony. Iwacho ga ni ei od kich nitiere, kidwa fwenyo ni kich odak e ot achiel kata od kich achiel, thothne rangi gi bedo ga machalre. Akia ka mano en adier koso en gima ji wacho? Ka wacho kaka colonies mar ringa kae, inya yudo ni kalok opogore ahinya. Because iyudo ni species ma nitie dudu koni gin species achiel. But king'iyo very closely, inya yudo ka achiel en either a bit dark, moro en a bit orange. But sana gima pogo kich en ni kich ka kich nigi moro miluongo ni pheromone. To pheromone en tik ma wuok kuom the queen. Koro miyo koro ok gigwenyre sama gia ma koro giduoke utegi. Okay. Erokamano. Koro odiochieng' ma kawuono wadwa timo kapok wachako kata keyo. Kuma wantie ni, alwora ma wantie ni, thothne aneno mieche mopogore opogore. Ang'o ma un wuon utemo timo mondo joma bende odak alwora kae obed ni gin kare? Okay, mokwongo kabisa ka in gi alwora moluori, onego bed ni i-factor safety margi. To koro ok idwa ni kich ni bedo subjected to gimiluongo ni stress. Stress tiende ni nyalo yudo ni koro area ma kich go nitiere koko nitiere mang'eny, nitiere chiaye mawuotho to tuomo boxes go. To bende dwaro ni in owuon kaka kineno kae wan gi bungu mawapidho maluongo ni en buffer zone ma koro kich ok fu kadhi e mieche go. Moro be yudo ni koro entrances mag boxes wachomo ma ok ng'i mieche ma surround wa. Koro kaka wan nikech koro make puothowa, koro entrance wang'iyo ka side mar puodho. And then moro be i make sure ni pi nitiere dala mang'eny. Koro waketo different water points ma koro kich ok bed gi stress mar riyo. Koro gidhi e jikonde ji or bathroom ma ji ka gimanyo pi. Koro giseloso specific watering point ma gidhiye. And then sami chako harvesting be, so sami timo inspection, i make sure ni kaka sanie wadonjo gotieno sama piny osekwe ma kich te oseduogo. To watemo mondo watiek chon by saa 3:30 mondo kich go timre nade osettle. Mane kaka wa protect. Then we also wamiyo mieche go somo ni ka nitiere kich to gik ma kama ok onego bed ni dhi mbele. Mane kaka wa protect mieche mantie around wa. Erokamano. Ere kaka utemo miyo kich ng'eyo monego bed ni giluwo sama giduogo e od kich kae? Sana sama wakelo boxes manyien, od kich especially dot waketo e wang' chieng' ma chieng' wuok gokinyi. Nikech koro kich en kochop gokinyi to owuok odhi menyo. Koro wa position dot mar kich no kama chieng' riyo go chako gokinyi. Waluongo ni sunrise.
koro mondo kopo ni wakas go neno the first daylight to mane flight path gi ma koro gikawo koro ineno kaka boxes gi te ging'iyo side mar puothe wa to kuno ma position gi koro mane flight path margi koro kichno ko fuyo mowuok modhi kose fuyo malo to koro o lose gima luongo ni aggression mare koro kata kodhi e puodho odhi mana manyo nectar koro wachni otimo gima luongo ni foraging koro sano be ok ochand ng'ato. Erokamano dong koro wanyalo chako yawo box gin ang'o monego bed ni watimo kapok wachako kata ni wayawo i boxes gi mondo wang'e gik mantie. Apani sama nodonjo nineno ka nigi ginie maluongo ni smoker. Koro natemo goyo mondo koro at least atuliza gi matin. Ineno pod gibo wuok to ogibuok mang'eny ahinya. Koro mokwongo ibiro igo smoke most of the colonies then koro kichako yawo gi. Koro kaka sani wadhi go smoke ka wasego smoke to koro wadhi yawo gi then koro watimo inspection waneno kopo ni wabo yudo mor kich. Nikech karwa kae aneno ka wan gi hives ma hawo 30 gi bathe. Ma giminy ni wuon inya timo kendi koso chuno ni samoro kibire puodho to nyaka ibed gi jogo ma bende nyalo konyi. Inyalo time kendi but iparo na wacho niya nyaki protect meche mani around yi to idwaro ni tiek inspection ochon mondo tich go okwe. Koro ing'eni kitiyo kendi to iyudo itieko saa 6-7 to kiyudo ng'at ma konyi iyudo ni itieko ba gimoro saa 2:30 isea ma kochopo gokinyi to koro kich koro okwe ogichen koro ber ka ni ng'at manyalo konyi. Erokamano alwora mane ma in iwuon inyalo wacho ni ber ne jal ma bende samoro nigi gombo mar pidho kich? Ma tich maber en thoth ji oluore but kiyudo ng'at ma nyalo tayi maber to en kilimo maber. En kilimo ma kaka Luo Nyanza kae wacho ni magi untapped potential ma Luo Nyanza nyalo kelo e mieche manie Luo Nyanza to jopiny be yudo ni karima pur ma kopo ni gidonje ok en pur marach. Koro anyalo encourage ni ginyalo manyo jok matayo gi ka nigi puodho kamoro maber omany ng'ato timne survey to mondo ne ane konyalo donje. Aya janeno marwa ineno kaka wuon awuoyo kategno gi gimomiyo kaka iwinjo werore ka en thum ndi ma kokitang' tinyapo kipado kata kich to nikech kit rwakruok ma wan godo ka omiyo kata sama wuoyo kodi ni ok aluor kosineno ka chalinga ng'awo luor. Wadwa ng'iyo mor kich ka bende osekore koro wadhi chako gi kuma hives go bedo kwaridore mwalo kamae. Wadhi. Ni wacho ni en mar miyogi okwegi mos. Uneno janeno marwa sama wadwa ya od kich wakuoyo gi mos kwagone gi smoker kama. Ma ngiso ni pod gigedo. Oka ne gigedo. Bawa pangi gi. Koro wachako mano. Adwa ni ing'eni ma part of inspection. Koro part of inspection you make sure ni iweyo lots gi maber. Mana kamano watiko kidieny mokwongo wadwa kawo daka moko machuok
wadhi e yueyo aeto bang'e waduogo. Kik idhi mabor. Woktich ka woktich wakelo ni duon ya wuotonagi. Kabinet chariyo kati chariyo nyakoro mga juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek kati tich adek nyakoro mga juang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Kachopo tich ang'wen nyakoro mga juang wakelo ni kama nene, yani TBT, kod thume mamit mokalo. Furahide edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyakoro mga juang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni Bes Yawan. Dhako muol kadonjo, matiende ni, bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo, ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni nyinge Ruth Otieno. Kidwaro mondo ichak tiju ohala ma wuoche, nyaka ibed gi masin, sublocks, skiving knife, punches, pien be nyaka ibed go. Johera mag Rigathi Gachagua ochopo mar romo ne alap ndeke ma JKIA kowuok e limbe mare e piny Amerika. Asebedo kod chandruok mang'eny kod changamoto nikech an kod nyithindo, kata kaka nyithindo chiem onge, kata kaka nyithindo som onge. Geno pod nitiere ni ji manoyudo midhiero e ng'anyo mosebedo katimore pacho ka bang' sirikal singo mar miyogi chudo. Koro app no bro konyo jopuonj e puonjo ka registration of students, issues of IDs. Jopuonj omedo jiwo sirikal mondo kasre gi chwalo somo mar mbui manyasani mar AI kaluwore gi dongruok mar piny kod dino fuok e nok mar jopuonj. Machiegni kendo e kidieny mar ariyo kabe podi watimo gima kisungu dendo ni inspection. Ok aero iwinjo gima ng'ano timono. Kae wadwa gira nyaka oklo. To wadwa ni pod med puonjore bende. Pok wayudo mor kich kae pod wadhi e od kich machielo. Wadhi Janeno marwa gima watemo timo ka en niya, watemo ng'iyo kata rango ka dipo ni nitie od kich ma bende wanya yudo mo, nikech last time ka jogi ne timo inspection ne en jumbe 2 mokalo. Koro nikech ndalo ma wadhiye ni ne ginyiso ni ka inyalo bedo kitimo inspection bang' jumbe 2 kata bang' 1 week kaluwore gi kinde ma bende wantiere gi dweche ma bende wantiere. Koro mane gima pod wamedo timo kae. To thothne bende wafwenyo niya, wadwa deko matin nikech thothne wayudo ka kich nosechako tiyo gi mo ma gin giwegi ne giloso.
but ang'e ni nyaka wayae ka gi gimoro. Koro mae gisechako keto mamo gisechako keto lakini pok gitimo gimiluongo ni capping. Ero. Koro capping no kilero ne janeno en ni mor kich moseikore nitiere gi gimiluongo ni kisungu nitie gimiluongo ni moisture content. Koro nikech koro kich pok oumo morni nyiso ni moisture content mare ni malo ahinya, ma ko en mo ma kigolo ndio mit nikech kata kigole ka ibo yudo kochwer, but kigole to obio kizungu wacho ni odio timo fermentation mapiyo. Koro ok okal standard. Koro kaka mae wabo duoko mondo wawe kich obio ume gi gimiluongo ni beeswax. Koro mae mo ma inyalo golo ado ok gigero mar gitieke, but king'iyo pogruok mar ma gi ma inono koro wax ni odhi moume kabisa. Neno kiloko kama to kiloko mae inoni ma wax nitie mana ka kende, to ma giketo almost ni 50%. Koro ma mo minyalo golo ma ibudo ni moisture content ne ber. Koro ma wabodhigo mondo ang' ibila ne winj kaka hani maringa mit. Ma to waduoko nikech en kodi capping ne pok orumo. Waboduoko negi. To hive nyalo bede kinde marom nade sama wach ni isekete kae? Onya budho e kinde marom nade? Ineno hives gi, ineno ma hive ma chal ka gimoro rachar. Ma hive mokwongo manwachakogo. En gin rachar. Koro e kinde masani box osebedo ka higni 7. Mano nyiso ni onyalo mi kata another service mar higni moko 3-5. Then stand ni en treated pole mochwak gi mo. Koro stand ni gi hive ni gimoro 15 years. 15 years. Mano kan kama open, lakini ka en enclosed bee house onya dak kata higni 30. Okay. Alori. Magi wetewa to wasebedo wawuotho kodgi e ground. Gine ma gikonyowa sama wabiro e ground. Koro gin bende gijiwore mondo gibet jokich. Koro gin be giwacho achiel 2. Okay. Koro achako gi Okeyo. Achako gi Peter. Okay, nyalo nyisowa nyingi. Mokwongo an Peter Owino Mbare Sombe. An kaka baba Winnie inyalo luonga kamano, kaka baba Maxwell, kaka baba Calvins. An jako Jwach to wan jopith kich. Experience manyalo bedo go chalo kama. Kich ka sama entie, wan gi yore mang'eny ma ng'eyo godo ka kich nitie. Wanyalo duong'o kor box ka, to kiwinjo ka kor box no light, to mano nyiso ni kich poko oikore. To kiwinjo ka ok tek ma kigoye to go top ma heavy, to mano nyiso ni kich nitiere. Kich ka osechiek, to oketo mo, bang' keto mo, to fil, oumo dho mogo gi marachar. Koro gima rachar no ka seche ma wase golo kich to watimo negi combing. Ma bang'e no ubiro neno kaka watimo. Koro
iluoro nikech in be ichalo koda kawuono. Iwacho ni gini ka lori ochopo to kik we chien. Experience ni ochalo nang'o otieno ma kawuono nikech aneno ko ok odhi kodi mana. Girnota awinjo koseta mang'eny. Ing'eni arufu maya kuom kich kaka ing'eni mor kich kaka en garufu cha. Kodonje umi ng'ama allergic nyaka tiger. Koro awinjo koseta ei kotini to kadhi kode marach. Monta somo. Dong mane gi malis. Kamano. Erokamano to nyingi? Nyinga kara iluonga ni Hannes Wilkins Naftali. Aja Migori, moro ni Uriri, Kanyamkago. Kidhi dala iluongo ni Sibuoche. Erokamano. Ituo mani rawe nyingi? Arawa. Ok ni mano nyingi? Mano. Erokamano. Aya, janeno marwa ma experience iwachoga pile pile ing'eni ng'ama nigi luor mang'eny. Nitie gik moko inya timo. To nikech wan ne wawacho kendo ne wasingore ni kamoro amora ma gimoro manyalo konyi kaka jal ma bende nigi gombo mar pith kata mar puro. No wawacho ni an alori gi kambi matiyo ne mar Royal Media Services kata Ramogi TV. Wabro chopo imiya mana message ni alori an kuma chal kama kamae, an gi gimipidho kama kata an gi puodho machal kama. To kata obed sa 6, sa 9, sa 8 otieno. An alori abro chopo gi tim na mabende wajochir wachopo samoro amora mondo wanwa. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag pur gi ohala, donjie viewsasa.com.